ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Je uchielo wito ngimagi kama moko 8 oyudo hinyruok makoni kod kocha kaluwore gi masira mar apaya manotimore apaya ma Eldoret kochomo Nakuru okinyi makawuono. Masira makamano manotimore kar saa 9:30 mar okinyi noriwo nyamburko moting'o jowuoth kido mar matatu manowuok e boma ma Eldoret kochomo Nakuru mabende notumore gi lori moro e gwenge ma Mega, kaunti ma Nakuru. Koyango masirano, kamanda mar obila kaunti ma Nakuru Samuel Danyi wacho ni jok manowito ngimagi ne gin kachiel gi chwo 4 gi miyo 1. Jowuoth manotony masirano pod dhi nyime gi yudo thieth osiptal maduong' ma Nakuru Teaching and Referral. Manero mawuok e sako mar Eldoret Crossroad ne oywa nyaka tesendo obila masalga ka ringre jok manowito ngimagi otere kano ringre jomotho ma Nakuru motelo ne chenro mar yangogi gi anyuola margi. Ni gari ya Nissan ya Crossroad ilikuwa inatoka Eldoret ikielekea, wamesema walikuwa naenda Machakos Mashishi. Ukikuta kwamba pale mtoni pale karibu Molo River kwamba gari inateremka ina speed na gari ilikuja mbio na ikaenda ikagonga lori nyuma. Vile iligonga lori nyuma iliingia kwa lori ndani.